Itime yo maber. Ano kadhi Kaluo na yanyo baba. Kwano no igoe nango. Agoe kwano niya. Kasa ma jog piny madiere gi ne gimiyo Ruto kura ela tamalo 60% mar kuche Ruto ne gin mag jo piny madiere gi. Koro sama gibalo kode igolo kura 60% mag Ruto owuok oko. Akaw mara mag joluo abo joluo yeko wuodhni. Amede gi mag gi. Wanyiso gi ni wado miu kom maru dak miu. Kom mobeten. Sama miu kom mobeten wan miu deputy. Kaka joluo. Koro joluo wuok kuma ne onge gimoro wayudo deputy. Joko oyudo president. Wambe chak wuoth gi kanyo. Baba bende oyudo AU. Koro wan gi president mar Africa to wan gi deputy president mar Kenya. Maber mana wuod luo. Kato gindo ma osiepna ne obede bathani. Mano en option makara en wuon koneno. Angeo gindo maber mheshimiwa. Owacho ni Willis gimitimo okiny oganda. Initemo mana kelo gima nya konyo oganda obede wi mesa. To ginyalo support. To gisani siasa ne to nitie UDA. En odwa no mi Jalango bed president, jalup no bed deputy, jaluo to en mana minister, GPS achiel, ariyo. Minister achiel, GP ariyo. Mane mago kelo ne joluo. Anda kelo ne joluo. Deputy, president, baba oyudo AU, to be sama loko serikal. Migo matindo tindo ma Ruto miyo gigi. Wanya yudo minister kata mana ang'wen. Kuom 20. Ogindo nafas mane minene mutni mar siasa mantiere sani ne joluo kata jo mane piny mar Nyanza. Gin gi nafas